Tendo bila wuok oko mar chiwo lere witho mar nyadendi Julia Wangai ma weche osebedo kalie koreni ne otho lweto bila Mananyuki tok ng'anyo mag Sabasaba mabire kinde manyuola mare kachiel kod jodak magwenge goto nowuok oko mar ng'anyo ka koro girocho chenro mapile ka pile e boma Mananyuki ka gidwaro ratiro ne nyargi. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa ntiere kod ler mathoth. Adhonde mag ng'anyo mag Sabasaba podi medne pachoka. Anyuola more kaunti Mananyuki pod ni kod lit bang' nyargi wito ngimane e od ang'ech. Okinyi makawuono tungni ne onene gweng' Maliki mayudore Nanyuki town e kinde mane jodak kachiel kod anyuola nyakono ma oseyangi kaka Julia Wangai ne wuok oko mar ng'anyo mar dwaro ratiro ne nyargi no. Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me. Rawere ne otia mach kendo kito rageng' mopogore opogore apeyni madongo madhi Nanyuki. Gino mano chuno bila mondo donjre ka gitiyo gi iro malungo wang' kachiel kod magina mag raba e keyo jong'anyo go mane dwaro chopo kendo wang' od twech Mananyuki. Kaluwore gi anyuola no, Wangai ne oriko dhi pacho tok ng'anyo kama ne ondhiye gi obila mane otere tesendo bila Mananyuki. Wachore ni Wangai bang'e ne otere od thieth mano Mananyuki kama ne owito ngimane ka ripot ma oiu mar od thieth to yango ni Wangai ne ogo kod gima obindi e wiye. Dagi Wangai Susan Rienye to wacho ni gisebedo ka giyudo simbe mawuok e sirikal mago masundogi ni gidhi mose wachno kendo ni ratiro biro yudore mapiyo. Gidwaro mondo bila ma itudo gi nego Wangai mondo kaone ondamo mar chik. The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell, mwenye alimchapa achukuliwe hatua. No one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria. Tunataka mwenye ako responsible. Whoever is responsible, hiyo ndio Mbogi inataka. Na Mbogi haitaki kitu ingine. Jawachelo bila Mushiri Nyaga ote ne jopiny wacho ni jong'anyo maromo 126 kama oriwo koda ka Julia Wangai owuon nyocha ne ondhi e boma Mananyuki tok ng'anyo mag Sabasaba kendo giduto ne otergi e doho Mananyuki tarik 8 dweni ka giduto ngimagi ne ni maber. Owacho ni jogo mane ok nyal chiwo omenda ma ching maromo Sh50,000 ne ogeng'negi e od twech Mananyuki kendo ok tesendo bila kaka osebedo ka liekore. Mushiri wacho ni nyaka sani onge ng'ur ma osechwal ne obila e wi tho makamano to ni obila biro timo mana nonro mar neno ni ratiro yudore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jokanyo mag riwruok mar jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers